odiechieng' ma kawuono. Wamedo dhi nyime. Apisa mag okwach kich osechako timo nonro ewi tho mar okil Paul Gicheru manyowito ngimane Otieno Manyoro. Lipot mar familia kod obila yango ni okilno nyotho e ode ma Karen Buore, Nairobi. Gicheru iparo kuom bura manomake doho mar maunde piny mangima ICC mane tude kod keth mar rocho neno ewi tulo matok yiero ma 2007 nyaka 2008. Okil Gicheru ne odonjne ka itude kod chiwo asoya ne joneno kaka yoro sunogi mondo mi gijwang' bura kata gilok lipodgi ewi burano. Gicheru ne ochiwore en wuon ne doho mar ICC tarik 15 mar dwe mar 2 higani kane okwedo keth mane itudego. Gicheru owito ngimane e kinde ma doho mar ICC ne igeno mondo mi ong'ad buche.